Oimore nyako Ramogi juang ine wang sane chenro mar Oimore otieno mar tarik 14 dwe mar apar higa mar 2022 magi emoko kuom weche ma wamiyo pek. Jatend piny William Ruto yiero jogo mane osire campaign e lemo machue e log tich mare mar State House. Ile bunduki ilitumika, Collins anaweza kuwa alikuwa na bunduki ambayo si halali. Obila maboma ma Kisumo dhi mbele koda pedha ka gidwaro jago mane onego jarit mama Aida Odinga e kar dak ma Victoria Gardens. Governors mapacho kae koro chomo kama gitieko gwelo jodito ma opogore mabiro tayo tije e counties e higni 5 mabiro. Machiegni nyako Ramogi par ni nyalo tudri kodwa na boma na 3 kata mbui maro mar Facebook mano Ramogi TV. Bende yudo kanyo Instagram, Twitter koda YouTube Ramogi TV. Machiegni nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Belinda Adhiambo. Jolweny mag Kenya biro dhi nyime gi keto kwe e alwora mar Kenya gi Afrika mangima. Jatend piny Kenya William Ruto olero mae ka opuoyo jolweny mapacho ka kuom chiwruok makende. Ruto bende osingo sir ne jolweny mar neno ni gitimo tijegi e yonero ma owinjore. Jatend piny ne loso e kinde mane odhialo nyasi maringo odiochieng' jolweny Laikipia. Eriko Wenga miyowa mathoth. Mar jolweny mananyuki manie kaunti ma Laikipia. Jolweny mapacho ka ne dhialo odiochieng' margi negi goyo turbim e okange magisego ka achiel kod midhiero magikaloe seche magirito piny Kenya. Our territorial integrity relies on our defense forces, and its members must therefore always be prepared for every exigency with the requisite tools, capabilities, and motivation. The tip of the nation's spear has always been and will always remain our troops, be they on land, in air, or at sea. Jatend piny William Ruto mabende en komanda maduong' mar jolweny ne odhialo nyasini. Our forces continue to be called upon by the African Union and United Nations to augment peace support operations in Africa and beyond. And I have had a conversation with the leadership of our KDF to expand our efforts in peace keeping across the globe. Ruto ne opuoyo jolweny kuom chiwruok magiketo e rito piny Kenya kata kobedo ni tijgi keto ngimagi kuma rach kinde ka kinde. And the government commitments in this regard will remain paramount, and we will continue to invest in our men and women in uniform through the provision of training and education, complemented by the acquisition of relevant weapon systems, equipment, and guaranteeing access to medical care that is holistic, that is reliable, and effective. The KDF must remain thoroughly professional in order to secure the nation against all threats. Jatend jolweny General Robert Kibochi bende nosingo ni lange oikore makare mar kedo gi jonjore e kinde obadho mamoko e thuruka. It is this affirming and nurturing network of loved ones which again become primary caregivers to those of our personnel who may, unfortunately, suffer critical war trauma, whether physiological or psychological, and their support is vital for healing and strength. We do not take this outstanding form of selfless national service for granted. And on behalf of a grateful nation, I appreciate you and I thank you. We commit to serve under your command with dedication and fidelity in the fulfillment of the KDF constitutional mandates of defense and protection of Kenya's territorial integrity and sovereignty.
Nyasi mar dhialo odiechieng' jolweny ma Thuruka mar 11 notimre e kambi jolweny ma Laikipia. Eric Owenga, Ramogi TV. Kawadhi nyime ni jatend piny William Ruto timo lokruok e piny owacho mare kendo chugo lemo mar jatend migawo maduong' kaachiel gi lemo mamoko 5 manyien e bwo apisi mare. E lokruok no, Ruto omiyo jalupne Rigathi Gachagua tije 7 e kinde ma Musalia Mudavadi to ne oyudo tije 5 poni opuodhe kaka jatend migawo maduong' Chris Owino miyo waler. Lemo mane oland kod jatend jotij piny owacho Joseph Kinyua, jatend piny Dr. William Ruto ne ochugo lemo mar jatend migawo maduong', lemo ma idhi kawo kod jatend duond bura mar NC Musalia Mudavadi. Poni jo od bura puodho gwelo mare, Mudavadi dhi ng'iyo tije mag migepe mag piny owacho, telo ne chenro mag loso paro mag piny owacho mar Kenya Kwanza e od bura, chuo kome romo mag jogoro mongirore, kaachiel gi telo ne chenro duto mag dongruok. Kaka yo mar chopo singo mane omiyo jalupne Rigathi Gachagua e kinde campaigns, Ruto podo ne Gachagua tije 7 madito e konye chwalo ajenda mar dongruok e pacho kae. Gachagua dhi bedo gi ting' mar neno ni migepe duto mag piny owacho mar Kenya Kwanza oketo e tim chenro duto mag dongruok, kelo lokruok e migepe mag piny owacho, kelo tudruok maber e kind piny owacho mamalo kod piny owacho mag counties. Jatend piny bende ochugo lemo 5 manyien e bwo apisi mare, gino manenore kaka yo mar podo lemo ne jotelo mane ochung' kode e kinde campaigns. Achiel kuom lemo go gin duol mar ng'ado rieko ne piny owacho e wi weche mag uchumi, lemo madhi konye e chiero uchumi ma pacho kae. Duol ma kamano idhi telo ne kod jolony e weche mag uchumi kaka David Ndii mane odong' oko e kinde chuogo ten migepe mar Kenya Kwanza. Ruto bende ochugo duol mar ng'ado rieko e weche motenore kod lokruok e kudho mar kor lwasi, duol madhi golo paro maliw e wi chike kod chenro mar loso budget, duol madhi chwalo dongruok, kaachiel gi apisi mar jachiw wach e lo jatend piny. Kaluwore gi lendo mar Joseph Kinyua, piny owacho mar Kenya Kwanza dhi bedo kod jogoro mongirore maromo 43. E chenro ma kamano, weche mag lupo kod nam dhi bedo e bwo migawo mar mwandu manie bwolo, ka omenda moyiedhi mar Hustler Fund to idhi tayo kod bad migawo mar ohala matindo. Rowere matiyo ne piny owacho mag NYS bende biro dhi nyime kod konyo jopiny e bwo migawo mar rowere kod tuke. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar jomin buche Nudin Haji owilo chung' mare e wi wito oko bura mar mibadhi mamieno gavana machon ma Samburu Moses Lenol Kulal. Bura makamano biro dhi nyime nyaka giko bang' jamin bura maduong' e burano Alexander Muteti wacho ni doho ni oikore gi dhi nyime gi burano. Jal bura mawinjo burano ne okwedo dwaro mar wito oko bura mamako Moses Lenol Kulal. Gavana machon no itudo gi chilo mar mibadhi mar omenda maromo $80.7. Bura mane omakne higa mar 2019. Lenol Kulal ne otam donjo e apisi mare nyaka bura makamano ne tieki e doho. Kata kamano dwaro mare mar dok e apisi ne ochopo e giko bang' ka jal bura Mumbi Ngugi mako motegno bura mane ong'adi e doho mapiny. Lenol Kulal ne en achiel kuom joma ne ochopo e tielo machielo mar dwaro bedo jagoro mongirore. Wadhi nyime kod wach nero mar nek kama obila e boma ma Kisumo timo apedha mager ne achich moro mane onego jarit mama Aida Odinga e boma ma Kisumo okinyi ma kawuono. Barak Otieno ne ochiel gi magina e kar dak ma Victoria Gardens ma yudore apaya ma owuok Kisumo ka ochomo Kakamega. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Kaluwore gi lipot mane ogol kod obila, masira no otimore kar saa 9:30 kogwen ka Barak Otieno oduor kod nyadendi Marilyn Marion Ouma kaachiel gi nyawadgi manoyangi kaka Donna Kajwang' ne jodok dala tok wuok e kar tongona ma Dondays. Landlord Ochieng and Barak Onyango. Barak Onyango is security detail either.
Odinga walikuwa on their way kutoka somewhere wakielekea nyumbani. Thuolo matin bang' chopo e kar dak ma Victoria Gardens mayudore Uzima e apaya ma Kisumu Kakamega, jago machielo ma ike nitie diere mawachore ni emineja mar od math ma Signature moyangi kaka Collins Okundi ne otuch apoya nono kendo chako gwandore gi Barak Otieno ma kaluwore gi nyadendino Barak ne okowe mana ot kowuok e kar math. Ndiposa on the way somewhere wakapatana na Collins Okundi, manager wa Signature bar. Wakati walipatana some commotion ikaanza between Danod na Collins. Gwandruok makamano nochopo kama chich Collins Okundi ne omayo Barak magina mare kendo goyo lisasi nyadiriyo e wiye kod e tiende monege kanyo. Okundi bende ne ogoyo Kajwang' magina e bamne kama rion to ne oyudo hinyruok e lwete. In that commotion ndio shooting iliyoka ambapo Kopro Barak Onyango alipigwa risasi fatally na Danod akaumizwa. Jatend obila ma Kisumu County Alphonse Wambua wacho ni bang' nego obila no Collins ne oringo ma olal kendo sani apedha mager mar manye dhi nyime. Wambua oyango ni magina mar obila ma osenindo no bende Collins ne olal godo. To make the investigations as to the reasons why kwani ni clutches gani walikuwa nazo na ile bunduki ilitumika. Collins anaweza kuwa alikuwa na bunduki ambayo ni si halali ama ni ya Barak alitumika. So we are still investigating. We shall get final details baadaye. Kano lero wachno mineja mar kar dak ma Victoria Gardens Michael Adede yango ni masirano otimore dhod nyadendino ma osedak kanyo kuom igni 7. Saa 9 usiku nilipigiwa simu na residents hapa kuhusu incident moja inafanyika house number 55, na vile nilipigiwa simu nilichukua hatua ya kupigia wakubwa wangu kwanza, kisha nikapigia wakubwa wa security team Tokober kaka iwache ingeni maafisa mobiro mawuotho gi nyakoni en afisa mawuok oko to nyakoni bengeni okanya donje wachni maiye mokanya wacho mang'eny wawe investigation otimre mondo wang'e tie wach nikech an okanya wacho, lakini kochakre sani nyaka watime vetting ma proper ma kaka jogi biro dak kae nikech koro rach. Ringre Barak ne okaw gi obila ma otere kar kano ringre jomotho ma Jomo Kenyatta Teaching and Referral Hospital ka ji ariyo mane owuok gi adhonde mag magina to ne otere od thieth ma Aga Khan kama pod giyudo e thieth. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Obila County ma Kiambu omako jasiasa moro ma itudo kod nek mar wuon pare. Gladys Chania mane olaro kom od bura ma Kiambu e yiero mar dwe mar 8 kod otiko mar Jubilee iliekore ni nene onego George Mwangi chieng' Jumapil. Kalore kod nonro magilando obila mag okwach kich lero ni nek makamano ne giyudo lewni ma otimo remo kaachiel gi gik moko ma iwacho ni ne oneg godo Mwangi e kar nindo e ode. Ringre Mwangi nyocha okwanye bungu ma Kieni Kiambu kuro. Kamen ode no bende ne ogol lipot ne obila chieng' Tich Ariyo ni Mwangi ne owuok e ode Jumapil okinyi to ndache ne pok olu. Mwangi yande en midusa mar kambi moro e piny mar Rwanda. Among one of the worst one. Of late, in Kiambu County, we have received quite a number of murder cases. If I may say, around 14 murder cases since September. And we have been able now, already 14 are in court. We have taken the suspect to court. We have been able to get quite a number of documentary evidence which we are collecting from that scene. And we are still continuing on with the investigation.
Nyakora magajwang tok lipodno wadhi ywe matin kata kamano wabiro duogo koda weche mathoth kabende wadatwa koda wendo Suba Churchill kaluwore koda welo mag jotend migepe mopogore e counties makaluo mar neno ni to bende gin jotelo makare kawang'iyo weche goeko mag kelo dongruok e counties wa. Kawach maduong' mabende osenyiedhore e listi mag jogo ma osegwel en jomoko kaka joma mine, rowere kaachiel koda joma nigi ng'ol ok onywaki e thoth listi mabende ne osegol. Kik idhi mabor pod waduogo gi weche mathoth. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kuonde opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Bende ing'eyo ni riwruoge mag saga kata SACCOs nigi ber mathoth kaka hola ma idwaro mapiyo kata emergency loan, hola mar school fees kod hola mag dongruok maduto nyalo yudore mane odiechieng' achiel. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Zoe hapa. Sasa unaweza kupata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi. Bonyeza *811*280#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo nyako Ramogi wan kae nikech in ma emomiyo wadok e boma ma Kisumo mar kelo ni sigand dhok machamo rech kod chapat e genga paya. Millicent Adhiambo miyo wa sigana ni mana kaka thoth joneno osebedo ka kwayo. Boma ma Kisumo. Odiochieng' alanga, jodak ni wuodhe gi mapile ka pile. Dhok bende oluondara. Gidhi manyo chiemo. Pogo dhok gi dhano ya peini tek. Dhok nigi chir matamre gi nono. Giwuotho, gilosore, to kendo gidhao nyaka e ya peini go kod chiche. Johala kod jodak ojony kod wach jamni go. Dhogi eki iwaro gimoro kuom bei matek, iwaro kibuye to kibiro kae ni to ni dhiang' kao to kigo dhiang' ni to wuon dhiang' be kodi. Koro waneno lit mang'eny nikech dhogi gin dhok machamo nyaka rech mane pok aneno ka dhiang' ochamo. Midhiero to ng'eny gito nyaka nyanya e bath ndara ka. Moko be lal, moko ikwalo, moko be mako. Imaka boro to kodhi warti 300, moko ok miyi. Moki tuom e ndara. Otuom dhiang' e ndara dhano be hinyore. Nyaka gole oko dhi okwa. Sama dhiang' osetuom kata tuk otuomo dhiang'.
wuon dhiang' nigi shida tuk be wuon go dwaro no chule. Kwayo gine weg jamni kod 10 county ma Kisumu chalo kamae. Agombo ni jok ma pidho dhok gieki onego bed ni dhiang' itweyo. Kotwegi timiyo gi chiemo, onego pidhgi ma eyo moro makare. Instead of mondo wegi mondo gibaye town, nyalo cause accident. Onego sirkal okonygi kata county government okony mondo gikel dhok moko mag grade gi. Nikech magi nyaluo ma wasani wan goge, gento yo pidhgi mang'eny kar kwath onge. Koro gikel tem encourage mondo tim zero grazing. Koro wakwaya ni county government kata gi weg dhok mondo ne kaka nyalo konyowa e dhog gieki. Weg jamni moko osekwayo e boma kuom higni buora. Kendo gigeno yudo pewe mag kwath e alwora ma Kisumu. Dhowagi ne kwaga stadium. To nochiel stadium to sirikal ngi gimonya kony. Tend county ma Kisumu. Social hall bongisgi ne dhiang' kik chope city. And jurisdiction mar city be nongisgi ni akanya kaka. And they know very well. Ntie fai mako kago dhie court. Tichwado gi fai kata mana dhi 10,000 riat. Bandani. Jogo mopidho dhok area no weyo dhok to bire town. Kata yudo ka moko nie chiro kaka Nyamasare. Gichamo nyaka lode mag jomo biro uso kanyo. Koro mano en gima chik ok oyie. Okwayo weg dhok mondo dimbre e kwath. Akwayo gini girit jamni ni kisami chako dipidho giri moro. Tipidho mondirite. Ok mondo weyo owuog oko mondo dhi oketh gik jopiny. Long term solution en ni nyaka wakonyre gi weg dhok. Mondo kik giwe dhogi obi e town, wan be koro kik wayud gik mamako makosa kuom gi mondo wamake. Abro kwayo city management mondo okaw department mar social services mondo chako wuothi kendo chako luong otim public participation. Oluong weg dhok kendo mondo parnegi Mumambe wacho ni parnegi uru kata ging'eyo. Akekyo kata roundabout makachok mayudore apaya maduong' ma Kisumu Nairobi en achiel kuom kuondego ma jamni erodhungore kinde ka kinde kendo rocho weche wuoth kod ohelni. Sani koro geno nitie ni weg dhok biro winjo wach kendo neno ni ok giweyo dhok e apaya aoyaye, gino mabiro konyo duoko chien masiche kod midhiero ma ikelo kod jamnigo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano nya Millicent kuom lipodno. Kawadhi nyime en ni jagoro ma ongirore migawo mar somo Julius Juan en achiel kuom jogo ma koro ibiro dadhogi ka gidwaro kom kata ka dwaro lemo mar bedo jagoro mar log tich e kaunti ma Homa Bay. Mae timore sama loch gwenge ma pacho kae e jumani koro chomo kama gitieko loso sirikandegi bang' chamo muma tarik 25 dwe mar aboro. Waranga ni kaka counties go chano telo mar higni 5 mabiro. Ndalo 50 nyaka ne governors mane uyiere yiero ma tarik 9 dwe mar aboro chamo mar apisi ten loch gwenge gi koro seketo kenge mag tayo tije. E kaunti ma Homa Bay jagoro masani migawo mar somo Julius Juan en achiel kuom jogo ma koro lapdho gi ndong' ne lemo mar jagoro kod jatend tije piny owacho e kaunti no. Ndalo machuok kende bang' Gavana Gladys Wanga lando moko kuom jotend migepe mage kaachiel kod jotije mamoko mag kaunti no. Rowere mawuok e kaunti no nowuok oko ka giwacho ni tend kaunti no oko paro jomatindo kaachiel kod mine. Kaka jadak Homa Bay, ministries mano yier nyoro kaka Paul ato kamor kode e wing mar deputy governor marwa Joseph Oyugi Magwanga wingwa kaka wano joma johera mag Oyugi nikech gini ne 50-50 an ka en 50-50 joge mana professionals man wawuotho okaneno kata chiel manyingo obedo mention e ministries go sama njitimo nomination onge ja Islam kata chiel mo official list mar nominees nominated MCS onge kata chiel wadhi kanye wan gi mon ma competent wan gi chuo ma competent minyalo yier ang'o mosemono yierwa adwaro ni mondo Mheshimiwa Wanga gi Mheshimiwa Magongo duoka. E kaunti ma Siaya Gavana James Orengo nyocho lande od bura ma kaunti no ni pod oloso listi mare mar jotend migepe. Kata kamano Orengo osetimo lokruok ma adundo e migepe ma opogore ma bende owacho ni biro keto lwasi maber mar tich. E chenro no Richard Okeyo Mungla odar kowuok e migawo mar kembe kod dongruoge mag kembe nyaka migawo mar omenda kod chenro mar bero uchumi. Cleophas Ombogo odar kowuok e migawo mar omenda kod bero chenro mag uchumi nyaka migawo mar kembe kod dongruok mag ohala. Laktar Elizabeth Odhiambo koro biro telo ne migepe ariyo.
mano mar weche pur, chiemo kod jamni kod ohala mag nam kaachiel kod migawo mar pi kod alwora. Jambetre Philip Owade ogwel kaka ton jener mabiro tiyo tije mag jagoro mag kaunti kaachiel kod tije jagoro motelo ne jotend migepe. Kaunti ma Kisumo bende noyango listi mar jotelo 10 mabiro tayo migepe mage. Listi manonyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom oganda, ahinya kaluwore ni listi no ne ni kod 100 kende to bende ne ok onywako joma nigi ng'ol kod rowere. Kata obedo ni kaunti ma Migori pok ogolo listi mare, maling'ling' wacho ni magi moko kuom joma inyalo bi gwel kaka jotend migepe ka ichano dadho gi kod MCAs e juma manyien. Morris Nyanjaga e migawo mar omenda kod bero uchumi, Laktar Mogesi Beti Samburu e migawo mar somo, kit chwech kod rowere gi tuke, Rahab Chacha e migawo mar alwora kaachiel kod kedo kod masiche ma apoya nono, Julius Awuor Nyerere e migawo mar thieth, Lucas Chacha e migawo mar pur, Caleb Opondi biro telo ne migawo mar jotij piny kod dongruok mag gwenge. Kata obedo ni moko kuom jopiny ok mor kod chal mar listi mar jotelo mabiro tayo migepe mopogore opogore e counties maggi, geno margi en ni jotelogo biro tiyo makare kelo dongruok ne oganda duto e counties go. Nyako Ramogi, mana kaka ne wasingo wadatwa kaluwore koda lipodno mar jotelo mag counties mabende oseyier mabiro chung e migepe mopogore opogore mag gwenge, to kendo wang'iyo gwenge goeko mag Nyanza. Ne wasingo no wabiro bedo koda wendo jalonye weche goeko mag telo arwaki ni machiegni Suba Churchill mondo mi watwak e wechegi. Erokamano ahinya. Lemo gin 10 e counties, kendo thoth counties makaluo sani koro osegolo nyinge jogo ma ogwele yor kojolo. Ang'o minyalo tim mar neno ni lemo 10 gi opogne oganda duto kaluwore ni gwenge nigi weche nigi oganda mang'eny, to bende ong'eni gin joma biro tiyo makare? Erokamano ahinya. Mokwongo gimomiyo ne waketo sirikal mag gweng' en ni mondo ne okel sirikal machiegni gi oganda, mondo jopiny obed gi duol kaka gidwa timo tijegi. Kendo inyalo paro ni tok chik maduong' morito piny ka nitiere schedule moro kata annexure moro miluongo ni the fourth schedule. Fourth schedule no oketo ni tije mag sirikande mag gwenge kata counties gin tije 14. Koro sami yiero jok ma county executive, nekech county executive go e jogo ma biro gi governor moyier, kata ka governor odok tip idwaro ni kendo ochako kata kodwa duoko jok mane nitie to nyako land e yo makende ni magi e jok mayiero mondo kona tich e higni 5 mokalogi. Koro nekech tije go giduto gin 14, iyudo ni moko iriwo kaka koro ineno riw moko oket weche jamni gi weche mag puothe gi kama kama monde ka girom ji 10 ka. Gimomiyo lweny bedo kanyo en nekech ni jogo manie bwo county executive gin jok monego bed ni permanent and pensionable. Gin ok jok migola gola, gin kata governor modonjo ka ber kaluwo chik dwaro ni gin gibeda beda kama ne gintiere cha nekech gin permanent and pensionable. Chalo mana kaka national government ka, sirikal mamalo ka, iyudo ni president yiero ministers kata cabinet secretaries kaka waluongogi, kendo chako yiero principal secretaries. Kaeto bwo principal secretary nyicha gisieko gi komoro ni cabinet administrative secretary malweny chari nitiere gore kot to kod owuoyo ahinya. To bwo kombe 3 go jok mane Kibaki oweyo pod dhi malambele gi tich nyaka chieng' moro gi retire. Jok Mouru noweyo, moko nitie mano Ouru yudo kendo weyo, pod onego bed ni dhi gi tich nyaka chieng' ma gi retire. Koro mane momiyo lweny bede kombe 10 gi, nekech bwo kombe 10 go mondo koro ibukri abuka gi chief officer ni dwa gole tich maonge gimomiyo igole, nyaka idhi through certain processes. Masa moro bedo ni gidhi e court ma court yud ni ne ok ogolgi e yo makare, nekech they are supposed to be permanent and pensionable. Koro momiyo lweny gore e kombe 10 gi. Chik kendo dwaro, an chik no iluongo ni County Government Act, mano losi higa mar 2012, dwaro ni kich achiel kuom gimomiyo noket sirikal mag gweng' en ni mondo gi promote haki kata ratiro mar
oganda manitiere ma ok ng'eny molo jowetegi. Adwa tiyo gi mfano kaka Kisumu County. Kisumu County ne ng'amoa Nyanza nyalo paro ni en county mar joluo. But ei Kisumu kanyo yudo ni Nyamasaria mangima en jo Kisie mopong'o. Iyudo ni jotoko dera ng'eny Kisumu sidang'. Koro chik noketo ni counties kaka Kisumu ma cosmopolitan tiene oriwo oganda mopogore opogore. Kendo kidhi kondele yudo kikuche mang'eny matimo ala kuno. Chik dwaro ni 30% kata 3 kuom ji 5 ji 10 obed jogo mochung' e loye mag oganda matindo tindogo. Koro sami yiero ji 10 nitiere matarajio ni kik ji bed gi huma ahinya ka ja Kisii moro luomore iye kanyo, mana kaka Kisii County sama yiero jo 10 kik ng'ato bed gi huma ahinya e Kisii kanyo ka jaluo moro oliwore kinde kata Nyamira County. Koro mane momineno ywak bedo ka nikech idwani sami yiero ji 10 ka obed kaka face mar county no. Mana kaka Ruto kancha yiero ji jo cabinet 22 ka to ji ne ng'iyo ahinya ni to be be oganda koganda nie cabinet neno. Kapok wadhi mabor, mana ka wang'iyo listi mar Kisumu nosewuok, mar Homa Bay nosewuok, Josia nosegolo, mar Migori be oselieki jogo manyalo bedo ni oyier. Kaluwore koda chike miwacho, ng'iyo kapo ni en kama oganda ma wuok e dhoudi mopogore nitie mondo gibede gi ng'ato mabedo chung' negi. Ng'iyo joma mine mang'eny ni chik bende dwaro ni mondo nyuaki listi. Ng'iyo rowere, ng'iyo joma nigi ng'ol. Bende nitiere county ma kuom jogo mogwel nyiso wang' oganda ma wuok e gweng'no. Nyicha neno county executive ma Homa Bay kendo natemo kwano joma mine mantiere kanyo. Gladys Wanga otemo nikech naneno koyiero ji kendo ndiko mbele kanyo kuma constituency kata sub county ma ng'ato ae. Motemo luoro ma Kasipul Kabondo nika, Ndhiwa nika, and so on and so forth. But kakori doki karmine to ne oko ochopo chik nikech chik dwaro ni not more than 1/3. Koro kata kamine tina inya to nego bed ni gin ji adek kuom 10 kata 4 kaber nikech 3 kuom 10 be ok 1/3. 1/3 ing'eni biro bedo mana ka gin 9 nikech kombego bi ng'eni chiko rito ni ok gikal 10. Nitie kuonde ma ginyalo bedo less but onge kama ginyalo kale 10 nikech idwa ni gibedo size mar nitiere fraction mar county assembly. Koro ok ni kuonde te gin ji 10. Nitie counties kaka Lamu kucho ma county assembly thin, they are less than 10, the county executive. Koro nyicha neno ka Mama Gladys Wanga manyicho yier kaka governor ma Homa Bay County nyicha ok ochopo chikno. To jopiny osebedo ka ywak bende gin gi geno ni kapo nono ni gidhi kata e doho to inyalo konygi kaluwore ni kata county ma Kisumu nigi 100 kende. Siaya kacha baneno ka miyo ok kala 2 ponono ni nitiere kanyo. King'iyo county noero ma Migori nyinge mosegol pok gigolo te koro kwa Nyasaye gi kuom kwan. Bende jopiny osebedo ka ywak, joma nigi ng'ol, joma rowere kaachiel koda joma mine. Aneno ka joma bende ywago kanisa, jo Islam wacho ni ok onywak gi e telo. Bende gin gi geno ni ponono ni ginyalo chopo e doho to doho nyalo winjogi. Yes, jok maneno ka ywak Homa Bay nigi ratiro mar ywak nikech nitiere counties ma oriwore monywandore. Kidhi Migori ng'eni wan gi jowatende. Wan gi jowatende ma be ng'ato ok nyal yombo governor ka ok oyudo kura ma jowatende. Koro sami yiero ji nyaka ng'eni to ji watende adi maketo ka. Kendo nitiere jo Kisii mang'eny ahinya Migori kanyo modak Awendo kanyo mapuro mana niang' mawacho dholuo malich molo kata joluo magidak e gigo. Mago dwani riw. To gima lich en ni nitiere oganda moko kaka kidhi Kisumu County. Nitie Wanubi modak Kibos kanyo monyonore kabisa. Sama giwacho Waislamu no, nitie gimoro ma ok giwachi, gimung'o kanyo. Ok giwacho cha Waislamu, giwacho kasama giwacho Waislamu no, ok giwacho Waislamu ma Jaluo, nikech Jaluo already nitiere i sirikand nyong'o ka. Koro sama ngire nyong'o oseloso sirikande cha, dwano lidh jamu Islamu moro ma ok jamu Islamu kende
obed ja Islamu mabe ja Mnubi. Mano ikelo on board oganda matindo tindo go. Muluya be idwa ni obede iye kanyo. Nikech nyong'o sani tiyo tamne mar ariyo. Ok onyal wacho no obiro timo marekebisho gi yiero moro nikech mae tamne mogik. Kidhi kuonde kaka Migori, Migosi Ochila Yako nyalo wacho ni pod aloso sirikal, samoro be nitie jomoko buora mabiro retire in the next 2-3 years, mobiro keto jogo ma ok bi keto. Koro en gima tek nikech kombe gin 10 to gin ema wang' ji ng'iyogi. Nikech osefweny ni ka okine e mesa miwache ming'ade bura, to samoro ine menu gik midwa cham. Koro emomiyo lweny ger kanyo, lakini deber ka gitemo at least at the level mar riwo mine gi joma chuo, gi make sure ni at least ji 4 kuom ji 10 gin joma mine, nikech joma mine piny kaluo ogaga buk chuth ma profesa ni e kanyo ma oginya wacho ni joma mine pok osomo. To Suba kar ang'eyo ni gik ming'iyo ng'eny nikech kata kichake iduogo ing'iyo wach mane kidhi Seattle nyaka iket jo Ugenya, nyaka iket jo Uyoma, nyaka iket jo Alego, nyaka iket jo inedo ka en gima duong' to lemo gi na par kende. To bende ido ka samoro ido ka ing'iyo dhoudi giduoko lwedo joma nokonyi, ido ka thoth counties gi koso ng'iyo ka ng'ato bende nyalo tiyo tije. Nikech kiwacho ni thoth counties magaluo onge dongruok makare. Dongruok chako gi jotelo miyiero. Ang'o ma jotelo gi nyalo timo mana ni kata bedo ni wadwa ni wanyuak mine rowere to wadwa ni wanyuak dhoudi mondo wang'e to bende wanyuako joma biro tiyo e gwenge. Joma nyalo tiyo ok wanyal koso e county mangima. Gini kinyalo tim ni yo maber ma jomoko timego en ni kapok ochopo chieng' miyiero jo county executive, samu nominate MCS ka. Ing'ene na neno ka Migosi Laktar Otienda Molo ywak ni to ere kaka MCS bedo nominated to Rarieda sub county mangima ok oyudo kata chiel. Koro idwa ni sama ing'eni ibiro we Rarieda oko, sama iyiero county executive nyaka imigi MCA moko buora mondo ibinyisgi niya, nikech county executive chuok gitin, emomiyo adwa ni in miya ji 2 kata 3 mondo akete county assembly, jogo pod biro feel niya at least nitie jogi e face mar sirikal cha, nikech sirikal opog dirie mag gweng', nitiere county executive gi county assembly. Koro sami se kawo jomoko buora ikete county assembly, ok gidhi bedo gi ywak ahinya ka gineno ka onge achiel kuomgi manie county executive. Koro gigine onego ng'i chon mang'ini to picha ma odwa kete county ka chal nade. Koro apani makosa no notimore ndalo mane gitimo nomination, nikech naneno ko Otiende no ywak ahinya. And adier ok en gima ber kendo ok en ratiro ni nyalo we sub county mangima ki nominate MCS. The moment mitimo mano, nyaki bagi gi county executive moko achiel kata 2 eko duoko wang'o gi tielo. Koro ywak go biro nekech ji ng'iyo gini nekech ji ofwenyo niya mwandu mokele county ok unyal yudo ka onge ng'at moro mochika dita kamitokecha. Ni mae madhi kama mae madhi kama. Mae wawang' wakanyo kapok penjo maduong' ni nitiere counties mabende koro ka golo jotelo mabende osetiyo kombe mamalo mago mag sirikal maduong'. Kendo koro rido gi nyaka e gwenge. Ranyisi en county ma Homa Bay mabende koro ochwalo nying mar jagoro mongirore masane migawo mar somo mano Julius Juan mabende koro nyocha mabende lap dhogendong ne komno ero mar jagoro mar county. Bende paro ni en gima ber mar golo jotelo kata mar chiwo thuolo ne jotelo mosetele kome lemo mamalo madito gi kitero gi e gwenge. Onge rach ne golo ng'ato manie kom mamalo e sirikal mamalo, but kamano nyalo kethone yudo mamalo te ber kowe mondo kuongo tema ape koni. Nikech sama jog mamalo gi osefwenyo ni ng'ani inyalo tere county, ting'eni sirikal mamalo ni okogeno Kaluo ahinya. Nikech gineno ni Kaluo nyicha okomiyo gi ombulu maber. Weri gik ma ji wacho ni gibiro tiyo ne ji maromre. Donge mana to wamiyo gi thuolo mar neno ka gibiro tiyo nikech pok watieko kata mana dweche 2. No, tich chakore gi jok moyier. Nyichi neno ka kuom ji 22 ka
abiriyo nyicho oa e Kenya madiere. Madhi mana bich oa e Rift Valley. Kaluo kocha nyicha neno ka giyiero ng'ata achiel. Kamano face mar Kenya, to ng'ata achiel mancha giyiero kaluo cha, inyalo maluongo ni pimple on the face. Mano ta aparo ni ewi dongruok to wanyalo weyo mondo kinde onyiswa po nono ni samoro kata ng'ama ni oko nyalo biro tie gwengi moingo ng'ama nitiere gwengi. Mana ka watieko soba, ang'o ma jopiny onego tim mar neno ni dongruok obedo, nikech nenre ni gimoro amora owe e telo mar counties mago governors mane oyier, to kata kamano ang'e ni chik ma pacho kae miyo jopiny teko. Ang'o ma jopiny ni kata obedo ni ok oyier ng'ato e dhodwa to ene migawo mar tuke otiyo machalo nade, to poneno ni ok otiyo, en teko mane ma japiny nigo mar dhi e doho kaluwore koda mar mondo mi othiche oko mar ofis kendo mi ng'at machielo? Ing'e ni nitie gima pok watimo nyaka ne waket chik manyien ni. Chik manyien ni oyieno timo gik mang'eny ahinya. Mokwongo en luongo ng'ama oyier ma ok ti tich manomiyo yiere. Pok waneno gi kisungu iluongo ni recall. Pok waneno kaluo kocha ka ng'ato jomoko osekawo choko signature ni gidwa luongo MCA mane giyiero to gine ka tiyo negi maber. Mano jopiny onego tim. Mar ariyo, nawacho ni e pend chik maduong' cha nitiere fourth schedule. To fourth schedule no nitie 14 functions kata tije manokete lwet sirikande mag gweng'.